Wadhi nyime korwadhi ni kaunti ma Kisii kama Gavana ma Kisii Arati osingo mar kedo kod mibadhi kendo Luoko tend kaunti no kaluwore gi nonro mag jotije mag kaunti. Lipot mar nonro manyoyangi kato yango ni kaunti ma Kisii nigi jotije maromo 1,314 manyawawa kama 1,500 ni kod obok mag somo mabandia. Lipot no bende oyango ni mibadhi nintie ndiko jotije ma ong'ol ka jotije moko 270 osebedo kachamo sara maonge namba moyiedhi mayango gi kaka jotich. Nonro no jiwo tend kaunti mondo mione ni oyudo joma biro kao kar jotije 403 ma biro dhi rutaya higni 4 mabiro. Gavana Arati osingo ni joma ibiro yud kod ketho ibiro kawnego kang mager. What the president says, Simba, arrest that person and fire him. That's what the president, Dr. William Ruto, told in that meeting we were in the summit. It's now the time the rubber meets the road. I want to show you, as an institution, nothing will stop us from making sure that this report is implemented.